Migao mar arita dwaro omenda maromo shillings bilion 2.1 ma tieko gero log tich mag sub-counties manyien 26 kendo miyogi thuolo ma chako tich ayanga. Jagoro mong'iyore migao mar arita Dr. Ramogi Omolo onyiso od bura ni kuom sub-counties 26 manyien mane ochuogi mana 16 kende mosechako tich kaluwore kod nok mar omenda ma migao mar omenda ne oketo tenge mar chwalo chenrono. Chris Owino miyowa ler. Jagoro mong'iyore migao mar arita Dr. Ramogi Omolo onyiso komiti mar od bura mochung' ne arita ni kuom sub-counties 26 go mana sub-counties 16 kende ema osechako tich bang' migao mar omenda miyogi omenda mapuot mar keto e tim chenro makamano. Dr. Omolo onyiso komitino ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni mondo sub-counties duto manyien maromo 26 ochak tich e yo mong'irore. Migao mar arita dhi tiyo kod bilion 2.5. In terms of budget, what we are looking at for us to be able to do the additional is 2.5 billion for the year. For the additional, I can see there is a provision of 666 million in the estimate. So meaning we have a shortage of almost 2 billion? Yes. A shortage of about 2 billion for us to be able to just fully clean up the space of what has been gazetted. Ewi yore ma sirikal osebedo katiyogo e chugo sub-counties kod tend loch nanga manyien, Dr. Ramogi Omolo olero ni gisebedo ka gitiyo kod lach mar gwenge kaachiel kod thoth mag jopiny. We tried to take into account a number of parameters. And in certain cases, and I just gave a good example of Nairobi, where you have 11 sub-counties against 17 constituencies. I think it is something that was completely overdue, and it was necessary that we give Nairobi an affirmative action. And we have also done the same in very difficult terrains like in the North Rift as well as Northeastern. Jokanyo mag komitino kata kamano ogolo ng'ur margi ewi gima omiyo moko kuom sub-counties go osekwamo kuom thuolo malach bang' sirikal chugogi, wach mag Dr. Ramogi Omolo osingo mar tieko. E komachielo, duol mochung' ne riwo wi oganda e pacho kae NCIC oywago nok mar omenda e tayo chenro mage e yo malong'o. When you don't have sufficient funds, even the ICT which is required, you cannot man it. But I can say that the Commission has capacity to man that thing very well. First job we did was to have an MOU with CAK, Commission Authority of Kenya, in order to monitor all the aspects of what goes on in the net. But when you don't have money, you cannot follow up something you want to do. NCIC kod jood bura ogolo paro mondo NCIC ogol e bwo migao mar arita kendo kete kar kende ka duol mamoko mochung' kar kendgi. Jood bura kata kamano osoko wang' NCIC kuom umo dhogi e kinde ma josiasa wacho weche manyalo siayo oganda e pacho kae. Korka korgi, NCIC okwayo mondo migi teko mar kawo okang' mager ne joma oyud kod ketho mar wacho weche manyalo thuo oganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.